odiochieng' manyoro. Mana kana wacho Clefas ni siasa osedonje bura. To section 87A kogoli inyamaki kata after 5 years kendo. Ni ero koro ayudo evidence, chieng' chuno goli ni evidence podi, dise na pod gather evidence, ero koro ayudo evidence, koro wateri e court. Bang'e higni 5 dhi bedo ni en yiero machielo. En yiero machielo koro jomoko koro osedonjo. Be pod idhi tude gi siasa? Newaro otimore mana bang' thuolo mag higni 5. Wach koro mano kadipo notimore mano kuom ranyisi mane chiwo ni kata kokawo bang' higni 5. Telo machielo donjo, mano ka Rigathi Gachagua chako maki gi bura mano witego oko ni. Mane matemo ng'isi ni siasa ok ber kadonje gik mantie court. Nikech jogi nomak ndalo President Uhuru Kenyata. To rigologi ni onge evidence time mar President William Ruto. Mano temo ng'isi nang'o? To kaka wadwa wacho ni yani, it doesn't stop from there. Inya kawo gimilo ni private prosecution. Midoge doho miwacho ni this is the stake I have. Kaka wacho spirited Kenyans nyalo dhi e court ni mae ka evidence bwase gather gini no gol kama koro wada mondo gino timre kama. But kaka idogi penjono ni anytime nikech under section 87A igoli mani nikech evidence onge. Lakini ok ni goli ni koro keso oruch ma file weyo. Kaka na evidence odogo yudre chieng' moro te ibro maki go kendo. Koro Ramogi jwang'o nya bedo puonj kuom in bende okinyi ma intiere ka. Nya bedo ni ochung' nikech neno onge. Neno koyudre pod mana maki mana kaka ne jayal buche bende nosewacho odiochieng' manyoro kokono Rigathi Gachagua kata kodoko ni koro iketo bura no bathe. Mano nyis ni ok nyal make, inyalo make kata bende inyalo twe ponono ka oyud neno mathoth ka tude koda mibadhi no wacho ni en bilion 7.4 ponono ka ntiere mamoko bende gichomo kama chalo nade mago gik mantiere kar kanya koro Ramogi jwang'. To ndano rang mana mapiyo nikech chal mar piny Kenya nitiere gik moko mathoth. En ber ne jo Kisumu e kaunti ma Kisumu kar tiegruok koro piny owacho ne opuodho chenro mar gero kachiel koda ka chuogo kar tiegruok no makodi luong kanyo ni Kabonyo Fisheries and Aquaculture Service Training Center odiochieng' manyoro bang'